Rekod twak ma jatend piny Kenya William Ruto nochiwo odiochieng' manyoro kinde nyasi mar Mashujaa makoro Mashujaa mano mar higa mar 2025 noket tenge kaka mano mar dhialo mosenindo Prime Minister machon ma pachoka Raila Odinga. Wakili Erokamano aero wacho ni mheshimiwa the president nyotimo gima ber kabisa. Adieri makende ni kwaweyo small differences, kwaweyo tutni matino tendo me dalagi. So Raila Odinga ene as single individual mano dedicate ngimane mar temo rieyo kendo nyorosha piny Kenya ka. Emiyo king'iyo kata East Africa ka, king'iyo kata Africa ka, tiyudo ka freedom ni e Kenya kama large, to freedom ni a lot of it I calculate tiyudo ni no chiwore a major part. Ker mar piny bende ng'eyo ni en bende wuotho gi baba, bende wuotho gi Honorable Raila, ne gine together 207, bende neno kaka ng'ani ne timo siasa, kaka ng'ani ne timo strategy. Omiyo kakoro sama iluong ma contention orum, ma larruok onge ma ang'e wacho ni kipako ng'ane to dhi kawo go advantage, kata kipako ng'ane to dhi bedo go mbele ni ma koro yweyo koro ling, koro gimolaro onge. Adieri wuok makende mikon mheshimiwa Raila ne en shujaa, ne en ng'ama tegno, ne en ng'ama ohero Kenya. Omiyo gima nyo president otimo en gima ber, kendo mae the real meaning mar shujaa. Nyaka ung'e ni history mar Kenya nobedo convoluted, ondike kaluwore ng'ama ndiko history. Ng'ama ndiko history ndiko to rucho moko, joma ne oko participate motegre mendiko ne mbele, joma ne mbele duoko chien. Koro mae ndi manyoro ni history obedo written correctly. Mamano aduoko ne mheshimiwa the president erokamano. Mare ung'eni president wamango ni adieri makende no ko ng'ama wito siep, ko ng'ama jamriamba ahinya, to ng'ama be ok wito siep. En ng'ama kungo gi singo to luwo singo no, ibed ni duong', ibed ni chwe, ibed ni borabor, ibed ni nyadundo, oluwo singo no. Omiyo kanyo wacho bende ni singo manegeno ge mheshimiwa Raila ibiro timo, singo ma en go oganda luo ibiro timo. Ang'eyo kendo anyalo chiwo assurance ni obiro timo. En mane en our duty mondo wang'ni wawuothi in wisdom. Let us travel in wisdom. Wawuothuru ka joma riek, ka joma otang', ka joma ong'e kama dhiye, ka joma ong'e gima dwaro, ka joma ong'eyo ni it is possible, it is doable. Wan kama koro bet ridore, diere moi chama ne ok oridre. Ma chama nite detention without trial, to nitie ang'owa, to nitie special but to nitie police. Sani koro ridre nyalo kona dagi, to ng'ama tali onge. Omiyo the honor manyomi mheshimiwa Raila, wageno ni honor no will continue, kendo wan bende kako ganda wabiro kete in good memory. To good memory no nyalo mana bedo ka jogo kata manie party mar ODM kege chak barore gi go koko gi riembo jomoko koni maga dhoke, magi onge kodwa, magi kia ang'owa. Mar ariyo